Ramogi ageno ni odiochieng' mar idhieyo makare machiegni e chenro mar ang'ich welo mage moko weche mawamiyo pek. Twak mar Kenya Kwanza kod Azimio chakore ayanga kawuono e sama duond buch Jubilee kwedo gol mar Adan Keynan e komiti mar lalruok. Aipoa nono bila aboro kotenore kod nek mar japuonjre manyo chiel gi magina e boma ma Kisumu. Kaunti ma Homa Bay obago nyasi mar dhialo jochiw thieth e sama piny ngima dhialogi e jumani. Ramogi atimo mos kuom wacho ni ma en chenro mar ang'ich welo kaluwore nendo ni ang'iyo gi somo weche manyien ma midhiambo. Kata kamano ma en chenro mar Migago. Nyinga Simfros Okinda. Wachako wechegi kama piny Kenya kod Israel biro dhi nyime kod nyayo siep e kindgi mar nyayo dongruok. Jatend piny Israel Isaac Herzog owacho ni tudruok no biro bero chenro mopogore opogore e kindgi. Owacho mae odhiambo manyoro e sama ne gibedo kod Migago kanyakle pare mantiere e boma ma Jerusalem. Jatend piny William Ruto osebedo limbe piny Israel kuma giseketo winjruok ahinya madhi nyayo pur makare. One of the first conceptual drafts of Zionism was to opt for a national home for the Jewish people in your land. Of course, it was called the Uganda plan, but it was actually the Kenya plan. And maybe, who knows, we may have been now neighbors together. Although absolutely impossible because of our unique connection to this holy land. But still, it clearly highlights the many points of contact and similarity between our peoples. In other words, Mr. President and First Lady, we are more than partners. We are clearly mishpacha, family. So, with your remarkable nation and our incredible nation, we can do so much together, and together your visit makes this option so viable. Our dynamic relationship continues to blossom, making it necessary for us to remain constantly vigilant of evolving challenges as well as emerging opportunities. This is the reason why our technical teams are at different stages of negotiating an additional 8 memorandum of understanding to cover bilateral engagements in health, environmental protection, and I was very happy this afternoon to join your environmental body in planting trees. Odiochieng' achiel bang' gwandruok e kind obila gi weg matatu ka giwuon matatu moro ma bende ne oweyo ka japuonjre achiel owito ngimane, Aipoa koro lando nonro kata nono obila 8. Anyuola mar nyadendi mane owito ngimane ma bende oseyangore kaka Jacinta Achieng' ma jahigni 19 owuok oko kendo oseyo obila kuom tho makamano. Gikwayo obila mondo okaw ting' mar liel ma koro chomogi e kinde ma pod girito ratichgi. Jatend obila e kaunti ma Kisumu Alphonse Peter oyango ni apisas mag Aipoa dhi nyime gi dayo dho apisas 8 ma itudo gi masirano kendo lero ni oganda go nyaka yud ratichgi. Wawuoyo mokode mogik Sunday to kanye en kanyamin-gi to nyapo kanyamin-gi obiro ot, obiro luonga ni nyathina oyudo accident, oshute. To unfortunately, nok ang'e ni en ng'ama osetho. Nyaringa dhi Aga Khan kang'e nadhi yudo ng'ama ngima. To kanya donjo, nyapo ka yudo mana ma osetho. Nyawinjo ka buok, kech nyathina nen mana ng'ama nyo oore, nen mana ng'ama nyo dhi nyiepo. Ok ang'e gima nyatimre town kar kae. Nyawinjo mana ni oshute, ne ntiere ywaruok, to en mana risasi oyude. Koro gima nakwayo sirikal
mondo haki mar nyathino oyudre. To ng'amotimo kamano ok otimo maber nikech obende en gi nyathi to be en nyathi ng'ato. To koyude kamano to jodala gibiro ywak mana kaka waywakni litnwa. Koro wakwayo mana ratiro mondo bedie to gikonyie kata janyuol mondo oyik nyathine nikech ok wanyal duoke to nyaka wabed gi liel mochunwago gi sirikal. Rach kabisa ni ng'ato tho e lwet sirikal. We have 8 of them who are under investigations, and investigations goes both ways. It goes both ways because we have also some of the people who are there, eyewitnesses, who will also give out their statements in regard to the incident. I confirm that the justice will be served as it is required with the POA who have taken over the whole investigations. Wach malit ahinya watimo mos ne anyuolano kuom wito nyathi matin kamano e lwet obila. Kawadhi nyime, familia mar jatij doho ma Migori mane onegi e kinde man oriko odhi tich tarik 5 mar dweni dwaro mondo nonro ka otenore kod nekni orum mapiyo piyo mondo giyud ratiro. Jojuma miwa mathoth. Doma Migori ne oromo kod thone e lwet jamaundu mane omanore kod bunde. Auma manore kod ne dhi e tich e kar saa 2 mar okinyi kaachiel kod jariemb boda ma oriko ne oting'e ne ochiel kod magina e gwego ma Koigo e apa mowuok Uri ka ochomo Migori kod jamaundu ma koro pok oyangi. Tho mar jatij done kaachiel kod jariemb boda pod medo kelo penj mathoth maloyo duoko. Ni ng'ani iparo ni ne nyalo bedo gi bunde mar sirikal gweng'weyo to giwacho ni sama mama owuok kot simbe ne gore kendo ne ng'ato luwo bang'e. Ndalo 5 bang' nek makamae, familia ma jatij doni ka otele kod owadgi Jared Opiyo Uma wach ni yo mar manyo ratiro ni Auma mane ochiel kod magina pod otimo mudho. Tangu dada yangu auliwe, hakuna askari mmoja sasa kuja tuliza ati dada yako aliuliwa kivipi, na wako hapo. Jana walikuwa hapo kwa pale aliuliwa. Hawakwenda home. Na if there's a suspect, wamweke ndani. Familia ni wacho negi chich ni obila matimo nonro ka otende kod nekni koro pando gimoro. To wane wakwani jogo manyalo timo uchunguzi maber emotim investigation aka IPOA. Nitie gima polis ong'eyo to kendo giumo. Kendo wan wa demand ni Mr. Amin, the DCI boss, wowog Nairobi mondo recall this file mondo wang'e ane to adier mane mantie investigation matimore. Wakwani kiko wacha gi dhok to gini gihakikisha ni wayudo duoko. Riwruok makendo trogo mag oganda haki Afrika kwayo piny owacho mondo koro tim nonro mapiyo kendo kawo okang' ne ng'at moro ma itudo kod nekni. POA gi internal affairs nyaka tijgi mondo adier mondo ng'ere. To mogik wawacho ni nek makoro jopinji negogo turu jok man go bunde, especially police, osedhi malo. Ogai mado e pacho kai Martha Koome osekwedo mokalo nek mar jatij doni ka koro singo luwo wach ni machiegni kendo keto ganda e ler kaluore kod masirani. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere kaunti ma Migori ni masira machielo mar apayo timore e boma ma Migori tok lori mane brege ochot bayo. Masira no timore machiegni kod mane machielo mano timore dwe mar 4 higani. Jojuma lero no mathoth. Wao tudore achiel kachiel kod ripota marwa mar kaunti ma Migori Jojuma e yor simbong'we yamo mar mondo miyo nyiswa chal mar masira no. Jojuma kinyalo winja inyalo mana lero nyako Ramogi ni to masira no en masira machalo nade, hinyruok motimore chalo nade, to report ma wuok ka obila kata tend county bende nitiere en wach mane magiwacho. Erokamano winji makare sama wuoyni antie chuny bomano ma Migori kama bende machiegni kod kama bende masira machal koda mae ne otimore dwe mar 4 tarik 8 mar dweni.
Abende masira ni en mano mokel kod lori no mar tipa mabende ne oriko ting'o kuoyo. Abende kaka ne ma kinde mokalo ne otimre, iwacho ni lori ni brege ne ochot ka wuogego ma kakrao ka ne obiro apaya ni ma ochomo chuny boma ma Migori. Abende nyaka sama wuoyni obila koro pok oyango ni kwan ji maromo nade moseyudo hinyruok. Kata kamano waseneno ka ji maloyo 5 osekaw gi nyamburko no mar ambulance kendo tere kuonde thieth ma opogore. Abende koro obila koro pod wacho ni pod gidwa ng'iyo timo nonro mar ng'iyo ni to kuom joma ohinyre gima gichalore nade e kuonde ma gidhiye. Masira machal koda mae bende koro biro mana bang' dwe achiel. Wanyalo ng'i paro ni tarik 8 mar dwe mar ang'wen higani. Ji maromo 11 bende ne owito ngimagi e chuny boma ma Migori. Bang' ka lori bende ne brege ne ochot kendo ne onego oganda e geng apaya e chuny boma ma Migori. En gino bende nyaka sani koro pod kelo penjo ma opogore. Ka masira machal koda mae ma bende otimore mana madachalo gi mano timbe kinde mokalo. Ochako timore e chuny boma ma Migori. Ka bende kwaye mathoth ma bende koro oganda osebiro ka koro golo. En ni onego ng'ini to kata geng apaya maduong' e chuny boma ma Migori oket ritruok makare. Wanya paro na masira motimore sani ni ogweyo nyamburko 3 moriko ne ochungi e geng apaya. Ma bende wacho ni debed ne koro ji ne nitie i moko. Sani dhi wacho ni samoro jomoko ne osewito ngimagi. Ka bende koro pod wago tach ka ng'iyo ni to e giko sani koro bila pod nitiere ka ng'iyo ni to nyamburko mo okelo ajali ni ogole e apaya kama ne otime ajali ni koro ng'ini to chenro mag nyime molo to ahinya jogo bende nyaka sani otere kuonde mag thieth ngima gi chalo nade. Ka bende koro wan ka obro mi mathoth ka otende kod masira machal koda mae. Erokamano ahinya Joy Juma, geno ni biro luongo podno makare mar mondo mi ang' wayude e yo makare e kinde mamoko ma bende wabiro bedo koda weche manyien. Kao kamano wadhi nyime gi weche gi kama riwruok mar kanisa Anglican Churches Association ACK kotelnegi kod Bishop Ole Sepit koro dwaro mondo nywan kanise twak mar Kenya Kwanza kod Azimio kaka yor manyo winjruok e kind piny owacho kod kweth makwedo piny owacho. Sapit wacho ni paro mar bago ng'anyo kod Azimio nyalo duogo e wang'e kapo ni winjruok onge kind kwethno. ACK bende koni piny owacho ni kare chugo kamiti marango kido kod tim mag puonj kanise pachoka makmana ni girit mondo lipot ochwal ne jatend piny mondo gigole pachgi ka ginyonore ni ogibiyie chike manyalo diyogi kaka kanisa. The majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. While acknowledging that the fact that the high cost of fuel and the high inflation in the country has been caused by a myriad of factors, including global trends, we are concerned that the government has by default resorted to increasing taxes to snowball revenue collection. It beats logic that even with the evident financial constraint, the government has not communicated a way forward to the budget deficits. Delayed salaries and pension payments is an indication of skewed priorities. Excessive government spending and mismanagement of public resources seem to take precedence over basic needs of its citizens. Piny Kenya nyalo wito omenda maromo bilion 3.7 mag net mag suna koa kuom riwruok mar Global Fund kaluwore kod chenro mag chiwo tenda mawachore ni migawo mar thieth ne orocho. Chenro gi mathoth ne timo kod Kenya Medical Supplies Agency koro yang kod Global Fund kaka mano ma ok osebed ka itimo yor ratiro ka koro giyango mar chako timo chenro go kendgi. Wach ma koro dhi mono Kenya yudo omenda ma ok tin milion 600 kod lal ne maromo ji milion 10 ma owinjo yud kony mar netgo. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Kedo kod tuo mar malaria, tuo manego ji ma ok tin 12,000 higa ka higa e piny Kenya, nyalo rochni kaluwore kod chung' mar riwruok mar Global Fund ma osebedo ka chiwo sirgi makoni nitie mibadhi e tenda mag net mag suna maromo milion 10. Riwruogni nogolo lipot mar tenda mar net maromo bilion 3.7 mar chiwo net maromo milion 10.2 ma owinjo chwal ne jopiny e kind dwe mar 11 higa ni nyaka dwe mar 7 higa manyien e kampen mar kedo kod tuo mar malaria. E Kenya ka, tenda ni ne olandi dwe mar 1 higa ni, kata kamano, chenro ni ne oluari e bugo bang' gwenyruok bedi e kind Global Fund kod migawo mar thieth e we kido mag net mag suna mane owinjo nyiew
wach mane okelo lokruoge kembe ma owinjo chwal nets go kod seche ma owinjo chwal gie. Maromo kembe 17 ne oro kwayo mar tenda no, ka 5 kende mane owal mar chopo e nyim kamiti mane timo yiero. Kata kamano, nonro machielo mane otim kod riwruok mar Global Fund ne oyango ni kembe 5 mane omi thuolo no ne okoromo kod tenda no. Kaluwore kodgi, kembe 2 mar Tianjin Yorkul kod Premium Movers mane okomi thuolo kod kamiti mane puodho kembe ma Kenya emane ni kod lony mar chwalo nedego, kama ne opuodhi Polymers, Shobika Impex kaachiel kod Patek East Africa ne okoromo mar yudo tijno. Mibadhi mar miyo kembe tenda omiyo koro Global Fund ong'ado oko tiyo kod piny Kenya e chiwo tendago, ka koro gibiro tiyo kod kambi gi Wambo, wach mabiro miyo Kenya wito milion ma odhuro. Poni piny Kenya ne otelo e tendani, KEMSA ne oyudo silings milion 74 mar nyiewo nede kod omenda mamoko mag milion 295 mar kano kod chwalo nedego e gwenge ma opogore opogore. Migawo mar thieth ni kod thuolo nyaka tarik 8 dweni mar 5 mar chiwo tese duto ne kambi manyien mar Wambo. Kata kamano, lipode ma wayudo yango ni pod gidagi wach makoro keto marach ngima jo Kenya ma odakie e gwenge ma malaria landore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jalonye weche mag keyo pi ma Kisii Guasco kotudore kod joma nono midhiero e kaunti no kaso chenro mag loso odundu mag pi mane olo ketho e kar dak ma maili 2 e boma ma Kisii. Jatend Guasco kod apisa mar pi e kaunti no osingo duoko pi ne jodak go kawuono kendo neno ni chenro mar keyo pi ok obedo kod ng'ikruok moro amora. Ne giloso e gwenge ma osebedo gi nok mar pi ka koro gisingo ni pi biro duogo bang' ndalo 3. Mae biro seche ma koth mapek osebedo ka goyo thoth gwenge ma Thurka. Koth mosebedo ka kelo midhiero mag oula kod kethruok mar lowo e gwenge mopogore opogore ma kono ka jodak koro ikwayo mondo many kuonde moko mag jot. Mkasa wenye ulitupata hapa hii area ya maili 2. Sisi wote tunajua kuna effects za climate change na mambo ya floods iko eneo mingi, na hapa Kisii tumeanza kuwa na shida za landslides. Na hapa maili 2 on Friday landslide ilioka na ikaleta msongamano wa mchanga wenye ulilalia the main line yenye inatoa maji kutoka Kegati inapeleka mpaka Kisii. Tuvumiliana kwa sababu mambo kama haya hutokea wakati wa mvua. Nashukuru sana mwenzangu hapa Madam Lucy na timu yake kwa kuitikia wito wa wananchi na kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na kushughulikia mkasa huu wamefika hapo kwa haraka sana na kushughulikia hiyo pipe. Sisi kama Kenya Red Cross tunatoa ushauri kwa watu wote ambao wanakaa karibu na hii area, eneo hili wahame, kwa sababu kulingana na vile mvua inavyoendelea kunyesha itasababisha maafa mengi. Na kote, sio hapa Kisii peke yake, si hapa Babaracho peke yake, kote Kisii County mpaka huko Keumbu pia kuna shida katika hizi njia zetu na mchanga unaendelea kuporomoka. Kwa hivyo mchukue tahadhari hii ili muweze kujinusuru na tusikue na maafa zaidi. Jalup gavana ma kaunti ma Kisii Robert Monda okwero ywaruok mosebedo e kinde tend kaunti ma Kisii kod tend kaunti ma Nyamira ewi weche mag kiewo ka koro kwayo gavana ma kaunti ma Nyamira mondo weke weche makiri kelo tulo e kind oganda. Jatelo no wacho ni weche mosebed kikeyo gi jotelo go nyalo kelo thuye kind oganda ma jo dhoudi Abagusi maya e kaunti za Riogo. Wach jalup gavana no sir gi jodongo maya e boma ma Keroka ma wacho ni josiasa owinjo bed motang' gi weche mikeyo wera ni makiri kelo tulo e oganda. Ma biro bang' gavana ma Nyamira Amos Nyaribo kod jaod bura ma South Mugirango Silvanus Osoro kwero wach mano wach gi gavana ma Kisii Simba Arati kod jalupne Nikio Milaro no ni e kaunti ma Kisii. Boundaries matters leadership in funerals, instead of engaging other leaders to talk about what your issues are, then resolve them amicably. This is not the way to go. If you have gone to court, Your Excellency Nyaribo, just concentrate on court. We shall enjoin ourselves to that case and we shall answer you in the courts.
Mambo ya uchochezi haitatusaidia kitu tafadhali. Nyinyi ni watu wenye tumechagua viongozi, mnastahili kusema Keroka tutainua namna gani? Tutaweka factory wapi? Mambo ya mipaka, hata hii mipaka ukianza kufanya saizi utaweza? Kulingana hii mipaka tukianza kusema saizi akina Sagini na Nyamweya ndio walikuwa kwa wakati hiyo. Na akina Musa. Sasa saizi mkianza mtaweza kuwafufua kutoka kwa kuchofanya nini? Hata nyinyi mnafanya vitu yenye hata ina maana tafadhali viongozi. Mimi kitu ningetaka kushauri hawa viongozi wetu. Hasa Nyaribo. Mheshimiwa Nyaribo, usiamini kila mtu anakuja kukuambia mambo ya Keroka. Wote wale wanakuja kwako, usiwaamini. Kwa sababu kuna wengine wanakuja wakiwa na nia zao za kibinafsi. Wanakudanganya mpaka inafika unaongea maneno mpaka inatusangaza sana. Ramogi tok lipot no wakao yo wa mokwongo e chenro mar Migago e sa 7:23 kidhi mabor pod oduogo gi weche mathoth. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Pith mar rech daher wacho ni ng'ama dwaro donjo nyaka bed ni ong'e weche mag nam, kech nyaka ing'e lupo. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Maana seponyo gimoro amora motimore ka. To ahen kana momiyo anang'eyo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.
Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Machiegni kiro nyaka Ramogi twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza dhi nyime e kar romo ma Bomas of Kenya. Romo no chakore kar saa 4 okinyi kata odoko ni moko kuom jokanyo mag komitino toko yore romo no. Moko kuom jokanyo mag komitino ma oko chopo e romo makamano en jakom margi George Murugara, Senator ma Elgeyo Marakwet Hillary kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo. Watudore achiel kachiel kod nyawadwa Chris Owino kaluwore kod lalruok makano bende sani gi e kinde ni eri nitiere Bomas of Kenya. Chris, kinyalo winja, inyalo mana lero ni to chakruok mar twak machalo kamano dhi nade, to kaluwore ni moko kuom jokanyo ta ahinya Murugara ma bende koro kochopo kanyo bende bedo ni moko kuom jokanyo onge kanyo kelo ng'ikruok moro amora koso twak dhi nyime bedo ni ji duto chopo kata oyo. Erokamano Simfros, kaka iselero wan Bomas of Kenya kama twak kind riwruok mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza dhi nyime. Twak makamae ne ochakore kar saa 4:15 okinyi makawuono kind kweth ariyogo. Matimore kata odoko ni jokanyo moko mag twak okoyuoro e romo makawuono. Moko kuom jokanyo ma okoyuoro again jakom twak mano George Murugara ma bende jaod bura ma Tharaka okoyuoro e romo makawuono. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo kweth mar Azimio, Senator ma Elgeyo Marakwet Hillary Sigei, mago moko kuom jokanyo mag twak makamae ma okoyuoro e twak makamano. Kata kamano twak dhi nyime kata odoko ni jotelogo okochopo. Motelo ne twak chakore kar saa 4:20. Achiel kuom jachiw wach elo jaod bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe kendo jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Kanini Kega ne ochwalo barua ne komiti matayo twak ewi mano magiwacho ni gin ka duond bura mar Jubilee gingolo ng'ur margi ewi okang' ma komiti matayo twak ne okawo mar golo oko jaod bura ma Eldas Adan Keynan men jakanyo ma duond bura mar Jubilee e komiti matayo twak makamae. Gino makoro jagoro maduong' ma duond bura mar Jubilee mano Kanini Kega wacho ni manyiso gi achaya nikech duond bura mar Jubilee en duond bura mar adek kuom duond buche man kod jood bura mathoth e od bura mar 13 kiweyo duond bura mar UDA kod duond bura mar ODM. Giwacho ni Jubilee emomako thuolo mar adek kuom duond buche man kod jokanyo mathoth kendo gin kod ratiro mar mondo onywandgi e twak makamae. Kuom mano gikwayo kamitini matayo twak ni mondo ochung chenro moro amora matayo twak e kindgi nyaka tiek ywarok mokwako wach mar golo jaod bura ma Eldas Adan Keynan. Kaluwore kod barua no giwacho ni poni chenro mar twak odhi nyime ka onge jakanyo mar duond bura mar Jubilee
to gibiro dhi e doho bang' ndalo kuom thuolo mar ndalo 4 mabiro. Poni twak makamae odhi nyime ma onge jakanyo mar duond bura mar Jubilee. Duond bura mar Jubilee osingo mar dhi e doho mar sundo doho mondo chung chenro moramora nyaka nyuand duond bura mar Jubilee e twak makamae. Kata kamano bang' yudo barua makamano, twak ne odhi nyime kendo kweth mar Kenya Kwanza ne odhi bogoyo mbaka e kindgi kuom dakika 30. Bang' goyo mbaka ne giduogo kendo chako twak kod jowetegi mag Azimio manyaka sani twak makamano dhi nyime. Ok wang'eyo ni ang'o ma gitwakie e romo makawuono nikech nitiere weche mathoth ma pod oketo ohinga e kind kweth ariyogi. Wach mokwongo en ka twak makamae onego bedni kochakore to idhi time od bura kose oko mar od bura. Azimio dwaro ni twak makamae kitimo otim oko mar od bura kaka yo mar neno ni jokanyo omi thuolo mar golo pachgi e yo ma ohuyanga ma oko odegi kod chike matayo twak mag od bura. Mano kwayo mar Azimio. Kenya Kwanza kata kamano to osebedo ka nyonore ni twak makama nyaka tim mana e od bura. Ohinga machielo manie nyim komitini en wach mar weche ma idhi goye mbaka. Azimio dwaro ni komitini ogo mbaka e weche 4 madito. Wach mokwongo en yawo server mar IBC. Wach mar ariyo en duoko commissioners 4 mag IBC mong'ere ka Cherera 4 mane ogwe tao, kaachiel kod duoko piny nengo chiemo, duoko piny nengo mauta, kaachiel kod duoko piny nengo school fees. Mopogore kod mano gidwan mondo gitwag nyaka e weche mag rito duond buche. Kata kamano Kenya Kwanza to wacho ni ogiikore mar goyo mbaka e wi weche mane otenore kod yiero maduong' mokalo, to moloyo wach mar yawo server, ka giwacho ni gin gi kia kama server onge to bende gionge kod teko mar yawo server. Koro magi weche ariyo madito ma osebedo ka kelo ywaruok e kind kweth ariyogi, kendo warito kod siso mar neno ni to bende gichopo e winjruok e wi weche ariyogi. Mokwongo, twak dhi chakore karang'o, to bang'e twak makamae biro timore kuom ndalo marom nade, nikech Azimio to nyonore ni twak nyaka timre e bwo dwe achiel kende. Koro warito winjo ni to giyiere ni to twak dhi chakore karang'o, bang' chakruok odhi tieko ndalo marom nade, to idhi time kanye, idhi time e od bura kose oko mar od bura. To mogik gidhi twak e wi weche mage, gidhi twak e wi weche motenore kod IBC, gidhi twak e wi weche motenore kod server kose gidhi twak e weche machal nade, nikech Kenya Kwanza wacho ni twak e kindgi kod Azimio dhi mana mulo weche mag gwelo commissioners manyien mag IBC mopogore kod weche mag yawo server mar IBC. Mopogore kod mano bende wadhi penjo gi ni to ere chung' margi e wi barua mochwal kod duond bura mar Jubilee ka giwacho ni chenro duto mag twak ochung nyaka duond bura mar Jubilee oyud jokanyo e komiti makamae. Twak makawuono otel ne kod jakom machielo mar twak makamae, jaod bura mar Arieda Otiende Amolo, kaachiel kod jaod bura ma Kitui East mano Mtetesi. Magi e jotelo makawuono otelo ne romo makawuono kalure ni George Murugara ni e piny Austria kendo okoyuoro e romo makamae. Kata kamano jagoro mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ne oyuor e romo makawuono. Kata kamano ne owuok kar saa 5 kendo pok oduogo nyaka sani. Ok wang'eyo gimomiyo ne owuok ma omiyo pok oduogo nyaka sani, kendo wabro penjo gimomiyo dibed ni odhanjo otamre yuoro romo makamae kose nitiere gimomiyo ne owuok. Mano wabro ng'eyo kendo wabro nyiso nyikwa Ramogi e weche magwa manyien mabiro seche mag saa 1 kod saa 3 mar otieno. Simfros. Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot mar arieyano. Mana kapok idhi okadwa ni mondo iduok penjo ni sani nikech ang'e ni ang' ichiwe lipode mabiro. En ni to jo duond bura mar Jubilee gidwa mondo miyo duok jaod bura ma Elders mano Keinan koso gin kare kata pono no kawo ng'at machielo manitiere duond bura no. Mana ng'eyo ni wang' noyude lipot mabende ikonwa ne chenro mabele mabiro go mag weche manyien. Ramogi mano Chris Owino kanitiere Bomas of Kenya ka bende otwak kodwa wi twak e kinde duond bura mar kada kinde kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza. Ka wadhi nyime
en winjruok e tiyo kanyakla ewi weche mag arita e kind piny Kenya gi piny Ingereza. Igeno ni biro konyo e kedo gi njore mosebed kitimo moko kuom gwenge mathurka kamano kamoting'o lal mosebed ka ikelo kod weche mag maundu. E romo mano bagi manokelo kanyakla jatend migawo mar arita mathurka Kithure Kindiki kod nyawadgi ma piny Ingereza Tom Tugenda. Kindiki wacho ni riwruok e kind pinje ariyogo biro neno ni apisa mag arita kwe ma pacho ka oyudo tiegruok mowinjore mar kedo kod njore mosebedo kokwako mogo kuom gwenge mathurka. What we have just signed off is that we have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities. So working together is the only way to secure the British people, just as it's the only way to secure the Kenyan people. So this partnership, building on a long and deep history of friendship, is exactly what we need to be doing together, and I'm very proud to have a friend in Professor Kindiki, who is showing the leadership in fighting money laundering, corruption, terrorism and state threats. Do Mashanzu ochiwo thuolo ne obila mondo geng' ne jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achije mamoko kuom thuolo mandalo 30 kochakore tarik 3 dwe mar 5 higani. Jang'ad bura Yusuf Shikanda okoni achijego ibiro geng'negi e tesende mopogore opogore mag obila mar chiwo ne obila thuolo madhi nyime kod timo nonro margi. Okoni kaluwore gi chenro madhi nyime mag manyo ringre dhano e bungu ma Shakahola, luoro nitiere ni kowegi thuolo to ginyalo rocho chenro mag nonro ma bende dhi nyime sani. The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. C. The respondents shall be detained at the various police stations as proposed by the state for the period aforesaid. D. The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity. E. During the time of detention, the respondents shall be granted reasonable access to their advocates and family or any other person whose assistance will be necessary. The access will include the right to communicate privately with their advocates. F. The respondents shall have the right to communicate whether by telephone or other means with any person of their choice, and the persons in charge of the facilities at which the respondents are held shall facilitate the communication. Kawadhi nyime ni riwruok mar Red Cross nyo yango tho mar nyathi moro ma en achiel kuom joma noringo thuchegi kowuok e piny mar Democratic Republic of Congo kod Burundi mojot e showground ma Kitale mano kaunti ma Trans Nzoia. Jotelo mag Red Cross wacho ni tho mar nyathino okel gi ngaji kod nok mar pi maler e kar jotno. Joma ne lweny oriembo e thuchegigo ochimo kar jot ma Kakuma kendo osebedo e showground kuom thuolo mar jumbe 3 ka girito bok mayienegi chopo e kambi mar Kakuma. Elimarwa e showground ma Kitale waromo gi mine gi nyithindo mani kod kuyo gi lit. Sende mokere mani nono, mine ma pachgi nenore ni mabor, nyithindo to nie pap tugo ka oging'eyo midhiero mokwakogi. Gima koro ochuo nego achiel kuomgi. Ana tunakufisha mtoto wetu ya miaka 3, njala anaua yeye. Mtu akikatia maji, hata tulikuwa na watoto wadogo hapa na wamama walijifungua, walimaliza wiki 2, wiki 1, siku 3 hapo. Wote wanaumia sasa hii kabisa. Sijui kwa nini tunakuwa victim. Oganda ginodar modonjo ipachoka kowuok e kambi moro e piny Uganda kaluwore kod nok mar chiemo, yedhe kod gik mamoko magitiyogo pile ka pile. Gigeno ni gibiro yudo resruok e pachoka. Nilitoka Kongo, niko kuvita, niko mzee.
sina nguvu. Kufika Uganda na ikanisumbua sana. Sikupata chakula ya kukula. Sina kitu na nguo na kuvaa hakuna. Jakomar Kenya Red Cross bade makitale Ronald Masinda matayo chenro mar ndiko Yanga Uganda go wacho ni apisi mar arita oseleo ma ok ochiwo bok monego konyo Uganda gi chopo kakuma. We need quite a lot of food. We are using 2 bags of beans and 2 bags of maize every day. We are doing about 3 bags of rice every day. Jagoro mongirore Migago mar arita Raymond Omolo e kinde mane ochopo e nyasi mar keto chenro makare ne joma noringo thuchegi wacho ni gin gi chenro mar yudo duoko mochwere ne jogi. Ordinarily, that place is just supposed to be a transit point with a capacity of just about 400. And we are already seeing numbers in excess of 1,500. So, as we work on this Marshall Plan, we need to be alive to some of those challenges. There will be no more feeling special, or rather, if it is about education, education also should get to the host communities. If it's about healthcare, we don't treat refugees special more than the host community, so that there's that variance. We want them to be at par in the new Marshall Plan. Kamiti matayo chenro ni koro chuogi mabiro tayo chenro mar daro joma noringo thuchegi mondo onyal dak e ute makare. Gie sani Kenya en dala joma noringo thuchegi makwan gi romo 700,000. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kaunti ma Bungoma sani nigi nok mar remo kakoro jotuo ahinya mag sickle cell madwaro remo saka sa ema yudo pek moloyo. Mano miyo komanda mar obila Makono Francis Kohli koro riwore kod jokanyo mamoko mar jiwo chenro mar golo remo. Kohli okwayo jopiny mondo wuog oko kar rombgi mar konyo jotuo mag sickle cell. Omedo golo lere wi chenro mar golo remo kowacho ni time gi jolony e sekta mar thieth. Statistically inasema as a country tunataka like 400,000 pints of blood annually, but what we are able to produce as a country ni only 164,000 pints. That means that is below, iko chini ya ile kiwango yenye tunataka. Na venye mmesikia hapa ugonjwa wa selimundu iko juu sana, na ina wagonjwa hao tuko nao hapa na hata life care huko tunawaona, so inahitaji damu mingi. So tunahamasisha watu wakuje na wafanye nini, watusaidie kufanya hiyo blood donation on 13. Damu ni uhai, mtu hawezi kununua uhai. Hata ukiwa trilionea, ukiwa bilionea, huwezi kununua uhai. Hiyo damu serikali inakaramika, ndiposa damu ifikie mgonjwa. Hiyo damu pint ikifikia mgonjwa itakuwa imekarimu serikali karibu 30,000. Tumekuja kama jamii ya wale wahusika wakuu kwa mambo ya afya ambao walituma tahadhari kwamba kuna hatari ya hii ugonjwa ya anemia ya selimundu ambayo iko hapa zaidi kwa hii kaunti yetu, na saa hizi tunachukua tahadhari kuwa tusipochukua hii tahadhari ya kuweza kuweka mikakati na mapema, basi tutakuwa na janga. Kwa hivyo hao wameanza tayari kuinua ile kuhatarisha wananchi kwamba kuna umuhimu tuanze kuweka mikakati hii, pia nikiwa mmoja wepo ya mikakati hizo, na pia kuna kuelimisha wananchi wakati hiyo ya Jumamosi kuhusu hiyo seli mundu. Jomane tayo apis CDF Malurambi County Makakamega igamara alfario koda pargario nyaka igamara alfario koda par koda uchiel inyal yaune gibura mar mibadhi kaponio gichiwo ler kaka omenda magagedo notiyo. Kalore kod jalop jakom komiti mar od bura manotiyo tijo omenda e ute bura Getud Mbeyu owacho ni gedo mar apis maginono ne otime igamara alfario koda boro kawacho notimarach mokalo to ne otigi $82 mar gere. Oyango mae tok limo chenro mar CDF Lurambi kod Mumias East kosingo ni joma notiyo marach kod omenda jopiny ibiro kawnegi okang'. Tunaenda kufuatilizia zile stalled project ambao ni pesa za watozwa ushuru. Wananchi wa Kenya walitozwa ushuru kufanya hizo projects zika stall huo muda wote, na walokula pesa za wananchi will be brought to book, na kama kuna sheria ya kuwafanya waweze kubeba misalaba yao kisha wajitayarishe pale waliko.
hii jengo kubaki jinsi ambavyo liko inaonyesha that there was poor coordination between various institutions ambazo ziko charged na oversighting na supervising government projects, and that's why pia hizo tunataka kutumia ripoti yetu kuonyesha the weaknesses within these particular institutions that Kenyans entrusted them with the supervision and implementation and evaluation of government projects. Joyce Malit, japuonj skul primar ma Siapei e kaunti ma Narok, manyocha pichane olandore mbui gikone wuok mar wuoye wi chuny mengo e chwalo kony ne jopuonjre go. Okone japuonjre mane okonyo e twango lawe mar skul ni kod midhiero mathoth ok uniform kende. Bedo ni chiwore mar bedo janyuol kopogore kod japuonjne en gino mosemiyo jopuonjre mathoth obedo machiegni kode. Gavana ma Nairobi ma chon Mike Mbuvi Sonko ne ochiwore mar oro ne japuonjre no uniform kod wuoche manyien mar skul. Madam Joyce kila wakati anakuwa na uzi na sindano kwenye mkoba wake mdogo. Akaniambia lete huyo mtoto. Akaniambia nitafute leso. Nilikuwa na leso yangu shuka, nikachukua hiyo shuka yangu nikamfunga huyo mtoto. Ni mtoto ambaye amekuwa na challenges mingi. Ni mtoto anakaa na wazazi babu na nyanya. Wazazi wako mbali sana upande wa Loita. Sasa huko hangeweza kupata shule kwa sababu shule ziko mbali. Akaja kukaa na babu yake na nyanya yake ili waweze kupata elimu. Mtoto amekuwa na challenge. Hata ada kidogo ya mtihani ameshindwa kulipa, chakula habebi. Huwa watoto wanashare, wanamgawia chakula ili akae hata asikae the odd one out. So ndio nichukue hiyo picha, nilifurahi sana. Kawadhi nyime ni jodak ma Lafi mayudore kaunti ma Mandera negi mor tok piny owacho ya wapisi mar ndiko jopiny e gwenge makono. Yepo mar apisi no dhi miyo gi jot kata dhi miyo gi yot ni mar ok gidhi wuotho nyaka Mandera ne manyo chenro michiwo e apis no. Jagoro mongirore Migago mar weche mag limbe kata mag immigration Julius Bitok kaya apis no ayanga wacho ni piny owacho tiyo gi lony manyasani e ndiko jopiny gino madhi miyo chenro go timore mapiyo piyo. Maromo oboke 45 mag nyuol kod opande 1500 duto ne ochiw odiochieng' mane oyawe. Wananchi wa Lafi musiseme ati si hata mlikuwa mnaenda mkitafuta Mandera kutafuta certificate, si mumesema ina cost 5 million 5000 Sasa tukisema bure na mmeshindwa kukuja ofisi kukata certificate, mtalaumu nani? Hiyo isikuwe tafadhali. Kuanzia saa hii kesho asubuhi saa 2 ofisi akifungua mwende mtafute certificate. Yeye ataniambia ni certificate ngapi, pesa mimi ndio nitalipa inshallah. Ma chief, ma assistant chief, ma DCC, ma ACC, tuhakikishe kwamba tumemobilize watu ili wafanye registration hapa Lafi. Hakuna tena kwenda Mandera kutafuta certificate. Pia mambo ya vipande. Mumesikia tumekuja na vipande 1500. Watu ambao wamejiregister tutumie pia ofisi ya NRB. Tumetoa policy kama serikali ya kusema within 21 days, within 3 weeks, mtu akiapply ID lazima apewe bila mambo ya kushurutishwa na kusumbuliwa. Pia kwa niaba ya machief zote katika Lafi sub county tutafanya kazi bidii ili kila Mkenya katika Lafi sub county atapata birth certificate. Na pia tunasema asante kwa mheshimiwa wetu akisema gharama yote ama ile fees ya hiyo birth certificate yeye ndio atalipa. Tunasema mara tena asante, shukrani mheshimiwa wetu. Thank you so much. Obila mabaringo ondio jakumoro mitudo gi njore mosebedo kama yo johala e boma ma Marigat. Komanda mar obila Julius Kiragu oyango ni ne giyudo bunde achiel kod lisasi 5 kuom achejno. Omedo ne giyango tok rango tipo mar CCTV mar duka moro e gwenge ma Marimat. Omedo ni achiel kuom acheje moko adek magimanyo ni japuonjre ma jaklas 11. Meko mar achejni mano ne en manotim kata kaluwore koda kuo mane otim ne jomoko ariyo mitudo gi kuo jamne. Jana kwa ushirikiano wa wananchi wa Kenya tuliweza kupata moja ya wahalifu ambaye walihusika na ile kitendo ya wiki jana
kule upande wa Mkutani ambako waliweza kuiba mifuko inayokuwa 77. So kwa ushirikiano wa wananchi tukaweza kupata moja upande wa Tiate, mhalifu mmoja ambaye anaitwa Lopaita Kokon. He's 22 years old, na tukampata na bunduki na ng'ombe 2 kati ya zile 77 ambazo walikuwa wameiba wiki jana. Atastakiwa kulingana na hiyo incident ya last week. The panic that was in the entire Baringo South sub-county was enormous. Centers were beginning and towns were beginning to close business at around 6 p.m. That more information is emerging that even school children could be involved in this particular menace. And that this is just a tip of the gang among a huge syndicate of this particular gang. And so therefore, this is to ask our county security team and sub-county security team that it's not time to celebrate yet. It's not time to sit pretty. It's not time, to seek accolades. It's time to use the information available and the goodwill available among our people to actually arrest more criminals. Pith mar rech ahinya daher wacho ni ng'ama dwaro donje nyaka bed ni ong'e weche mag nam matin, nikech nyaka ing'e lupo kibiro kwang'o yie kidhi pidho rechni. Magi nyithingege ma wan go saisi ni magi luongo no budi gine magine ka wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo kamongo gir kad. Yes. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho.